Ramogi juang kamoro mentiere oimore kendo roki machiegni en Jumapil machielo mawakilo ni chenro mara ratil kawakoni gigo mosebedo katimore kor gwenge mopogore tanya gwengewa makaluo ko mago bende matimore piny Kenya. Bed kod nyaka giko adhi bedo kata ye chenro lo George Bati Dadikul wosuru na Migori anyinga Cleophas Oloch jagi sumo kanya kwar mokeo nyaka tsango kaka pile nti mathoth nyamo sebedo katimore wadang'eyo ni ratil makawuono oyengore kar kanye iwacho ni kawuono milome jo Kenya yudo kendo en pogruok ne jogo mariembo nyamburko gi jogo matiyo gi mauta ma opogore. Nengo mar mauta ogore piny. En ang'o ma sirkal osebedo katimo to kiny odiochieng' ma kawuono odhiambo ma kawuono wadabedo kod ng'eyo ka wapenjo welo man gi studio odhiambo ma kawuono ni en ang'o ma osebedo katimore to sirkal en ang'o ma osebedo kanyo ka odwaro kata gin gik mage magisebedo ka gitimo tere kaka wanyalo yudo resruok kaka oganda jo Kenya tok twak madhi charo kar kae nyakora Ramogi juang kaka pile wabedo kae kod welo mabende wabedo kwa twak godo achiel kachiel. Odhiambo ma kawuono antiere kae kod Odyo Owidi man jasiasa kendo tenore korka Kenya Kwanza wadhi bedo kode ka achiel kachiel kaka machielo bende wadhi bedo kae kod Meshak Odede jasiasa mabende otenore korka Azimio ang'o konu ane mathoth korka kore ni ento ochung' kama chal nade ka noloko chung' mare kosoyo wantiere koduka ukiny odiochieng' ma konya kor Ramogi juang bed kod nyaka giko ka ichako turi kod wasani nyaka giko e mbui waduto te mag Ramogi TV kokale YouTube X kachiel kod kamano mar Facebook amido wachiel kachiel chenro en mar ratil wachako sani machiegni uduto e chenro odhiambo ma kawuono Meshak Odede kachiel kod ka Odyo Owidi achako kodi Odyo Owidi machiegni mose oganda odhiambo ma kawuono. Erokamano ni oganda luo kamoro amora ma utie. Nyawacho nu ka ndalo moro nadieri ok tow. Kawuono koro kaka piny dhi uneno ka weche mana wacho donje reru kachiel. Kao kamano to Nyasaye ma ono mondo gwedhnau gi mwandu u kod kothu. Erokamano ahinya gino machiegni Meshak Odede odhiambo chal nade kor ka kore. Erokamano ang'e ni wan godhiambo maber to kendo wadhi bedo godhiambo maber mbaka bila ni ema gero piny kendo bende ema yawo it jowa mondo ong'eye achiel ariyo mane dipo ni ok ging'eyo kapok kipindi nochopo. Erokamano ahinya Odyo Owidi yieng' no ratil ni wachako kodi ka nengo mauta olwar mar diesel petrol nyaka mano mar mauta mar taya nengo mamoko bende nokalwar moting'o nyaka nengo mar mogo. Sirkal timang'o otimo gima ong'eyo koso en nengo manochan ni kochopo kawuono to nyaka olwar. Iwinjo e ndalo mane waketo lweny mang'eny ni nengo ngima ni malo wadwa ni motimre President William Ruto nowacho gi kisungu ni I have a plan. Nowacho ni an gi chenro to kendo nowacho ni timbe ma watimo gi ok nyal duoko nengo gimoro amora chien to chenro mango to biro duoko gi. Kawuono koro sa ochopo ma waneno duoko. Ing'e ni gimoro amora mitimo ok inyal lo bura gi wach miwacho ne ji. Ning'e na bro timo kama dhi timore kama tatime kama. Bura iloyo ka duoko maber oduogo. Ni gima ne iwacho ni dhi timore otimore. Kaka ni itime mano to koro wawene ruoth. To wach mar duoko nengo mafuta chien. Mafuta ae nengo gik moko ariyo. Nengo mokwongo en nengo mar ng'iewe mochop Mombasa. Nengo mar ariyo en nengo mar dola ming'iewego. Nikech wakwongo wang'iewo dola kata wakawo dola no wang'iewo go mafuta kata wakelo mafuta no biro ka. President William Ruto ne nigi chenro ni kech ang'eyo gima miyo nengo mafuta bedo matek. Abiro kwongo loso nengo gino bedo maber. Nengo gimiluongo ni dola. President William Ruto noloso nengo dola nang'o. Dola nengo dhi malo kaluwore gi ma kisungu luongo ni speculation. Paro mar dhano ok tim para kende. Ning'e ni Kenya nigi gowi mang'eny trilion 11. Machacha kamochomo ni nengo pesa gi dhi gore piny koro wapand dondwa. Kit pesa wa Kenya shilling. Koro ka dola pandi to nengo ne bedo matek kaka nodhi mogik mar 67. To President William Ruto nong'eyo ni gowi mamiyo nengo dola idho ni ang'e kaka dwa loso wach ni maduoge wang'e. Ka dola los nengo gowi no ineno ka dola osedok piny gi gimiluongo ni 25%. Bing'e gik ma gino osetimo ka dongo
nyaka gowi mane 11 trillion cha. Ing'e ni koro oduogo piny gi 25%. Oduogo piny gi trillion 2.5. Nengo gowi mwadhi chulo odok piny gi trillion 2.5 pesa ma Kenya. Mano ng'ama nigi plan. Mano ng'ama nigi rieko. Mano ng'ama nigi wisdom kod agenda. Erokamano. Meshak Odede, mana kama ntiere karka. Sirkal dibed ni timo gimoro ma jopiny kia. To kapo ni telo ne ntiere kama chielo. Ng'ama ni siro mondo miyude kom jatend piny ni. Bende de wantiere kama ntiere odiochieng' ma kawuono. Ka wacho ni nengo ni koro lwar piny nikech ma en lwar ne piny. Wacho ni gi omena moro maluwo. Koro wantiere buo siling 200. Dwe mokalo nolendi notie kata 199 kaonero wano kama wantiere kama oganda mathoth dwani mondo uchumi mar Kenya obede duoko nengo piny nengo mar mauta piny. Dibende sirkal timo gimoro ma jo Kenya kia? Erokamano Cleophas, adieri to en gi dhogino ni nitie gima sirkal timo ma jo Kenya kia. Idha nitie gima gitimo kata ma ok gitim ma jo Kenya kia. Gimonego wakuong wapenjre ni ka dola ne idho noa kanye ka William Ruto donje telo to dhi nyaka kanye. Nikech ok onego bed ni istava ikati keta kech the whole day kaeto koro kimiya lot mo matin godhiambo to nyaka paki. Nikech ni seketa kech ma koro ang'e ni kech ogoyangoga kendo kech dhi nega. Koro gimoro amora matin mimiya chuno ni nyaka paki. So dola noa kanye ka William Ruto ka otelo to dola nochopo kanye. To sama koro wawacho ni koro ridore ni. Oseridore marom gi kuma noae kodhi malo koso oseridore maromo nade. Mago penjo manyak wapenjre. Mar ariyo kwa bire gik machalo mafuta. Akia kaka dang' awachi nikech kama bete ni. E kinde moko emana bete ka wawuoyo e wach mafuta. To waneno ka jotendwa machalo deputy president gi mamoko wuotho e kor piny Kenya ka kalando ni gin gima digitime gini onge nikech mafuta mar jo Warabu to Warabu emoketo bei to ema control gik moko. Koro ambete sechegi achaka ng'iyo mana kamera tir tagone Warabu erokamano ni Warabu karo uwinjo ywakwa. Warabu ema koro an aduoko ne gi erokamano nikech Warabu ema nonyisa gi jatend piny gi jalupne ni Warabu ema control gini ok gin. Mano sama koro ne jo Kenya owuok gi uwi ni wach mafuta negowa. Duoknwa uru wach mafuta. Wawinjo matek. To giwuok giwacho ne jo Kenya ni gin gima digitime gini onge. Warabu ema oketo nengo mafuta kumokete. Koro okanyal chako bedo ka machaka nyisgi ni nitie gima sirkal otimo kata gima sirkal timo momiyo gini odok. Warabu ema ng'iyo kamera tir tanyiso ni uru kamano Warabu. E kinde no Owidi kigone Warabu erokamano gi Meshak Odede kama ntiere karka tarik 17 dwe mar 12 higa mokalo ne chieng' Jumapil jatend piny Kenya noloso kendo gino manowacho ni piny Kenya kale midhiero mar mauta nikech kino ntiere wi siling 200 gi wiye e lita ka lita mar petrol. Nowacho kanyo ni nitie lweny madhi nyime kind Russia kod Ukraine. Ang'o molokore to rieko mane mantiere karka nikech lweny no pod dhi nyime to tinende nitie lweny machak mienjo e kind Iran kod Israel mane kama gintiere karka to Iran bende kama ntiere kuro piny Kenya kawo modhi moko kawuok kuro fertilizer kata mbolea bende ntiere karka. En rieko mane mantiere kaka iketo wach dola ni bathe nikech wach dola kama osechope sani bende adieri nitie ne odhi bedo kodok piny kata dong kama nitie. Ok inyal keto dola bathe. Na nyisi ni nengo petrol wuok e nengo gik moko ariyo. Nengo dola to wach lweny mar Ukraine gi Russia. Nengo meuse go konyo. Lweny no pod bende nitiere. Lweny no pod dhi nyime to nengo mar mauta lwar piny. Pok olwar kama owinjore. Dogene ka pok olwar odok kuma no entie ndalo moro cho. Tiende ni ka factors momiyo gini dhi malo gin 2 kata 3 kata 4. Politics mar piny mangima koyie use nikech be gen cartel samoro gi checha do miluongo ni President William Ruto gi timne mar deal gi wach mar gowi kod Eurobond. Emomiyo dolo dhi kama odhieno. Emomiyo kata koro nokonwa ni kachon ncha wang'iewo mafuta loka kochacha siling 170 e lita. Koro wang'iewe siling 130. Uwezo ni wakanya makoro jatend piny Kenya ntiere godo mar duoke piny. Chono wacho ni onge go. Wacho ni aonge nyalo mar duoko gini piny. Gini ni malo moinga. En rieko mana mar dola ni kende made wagede. Ok asekwano gik moko adek to moko ka to onge go giteko. Ma en go giteko ni kema wuoye dola ni. Embe mane ma en go giteko. Ting'e ni nwaketo gimoro miluongo ni cry baby. Ma kata min thundi onge chak te to ywak.
kata chiemo onge odgi to ywak. Mae gima jowa keto Kenya ka ni jatelo nengo ngimani malo dwokna piny. Ting'e ni ng'ama koni nengo ngimani malo dwokna piny ni. Puothe to lewo kopur. President dwa dwokne nengo piny. President be ok go and mogo. Government be ok go and mogo. To dwa ni ngima dog piny. Wabeduru joma chanore. Onge piny mora mora manyalo bedo ni problem mora mora mowuok e piny ji ng'anyo. Problem mora mora mowuok e piny I blame sirikal. Mana ka neno ka sani usechako wach blame sirikal e wach mbolea. To joma nyalo kawo mbolea maricho makele system gin dhano makato bed mana ne minister to time kaka en owuon ok otime kaka sirikal. Omiyo nyaka wapuonjre ni wan joma gik moko wanono tiendgi to waketo blame ewi ng'at mowinjore. Apenji Cleophas, kodo wacho ni mondo koro wan kik wa blame sirikal. Karang'o momiyo ji mondo gokinyi mondo gone sirikal ombulu mondo telnwa? Ang'o momiyo sirikal choko tax kuomwa wate kendo en authority mar choko? Kopo ni gimoro dhi marach to en kik wapenje ni wapenje individuals. Odyo Owidi mano penjo. Individual ni en ang'o nikech individual ni en ang'o nikech sani koro udwa wachonwa niya ka system mar sirikal te kelonwa buru mowuok Kariandusi Gilgil ni mondo wapidhgo cham e puothe. Kaeto iwacho ni gino buruno okel gi individual ok sirikal. To in sama iyudo kata SMS kata pesa ni ming'iewo go buruno ikete lwet sirikal ok ikete lwet the individual makoro dodwa ni mondo emwadhwa blame kuom fake fertilizer. It does not work like that. Nga individual bende biro go authority ko wacho ni ane sirikal kuma antie ni ane sirikal nikech ane machung ne migawo te mar pure dalaka. Erokamano. Odyo Owidi ang duok mono duok mano. To koro ka kori kata nya duok kanyo kapok abiro ira Odede. Ige ni dhano ema timo gimoro. Kata ng'apenji ni sirikal en ng'a dang' ok idwoka ni en ng'a. Dhano ema timo gimoro. Koro wan e sirikal ka wabiro manyo to dhano manokaw bed mos ok ng'ad ga ji ok ng'ad ga ji beda kang' sani ochopo te kendo doyo sirikal wang'eyo. Iwinjo? Dhano ema timo gigi gi lweti owuon gi pache gi dwarone gi tekre. Tich sirikal koro en manyo ni e system waka ng'ama notimo gini en ng'a ti deal kode to wach nurumo. To onge gimoro ni sirikal okelo buru, sirikal otimango. Sirikal to en ng'a lwete ni kanye. To sirikal apenji, sirikal modo wacho ni mondo dhi omany ng'ama notimo gini. Teto en ng'a. Aya. Eto ng'a. Nikech sirikal emosedagi ni makwelogi to ok sirikal. To koro sirikal onego dhi omany ni ng'ama otimo gini. Sirikal midwa no many gini teto ng'a. Investigative system nitie Kenya ka. Motingo now a group of individuals. Mano ni kare sirikal ong'ere. Wang'eye ka. Isetieko wuoyo mondo kora wuo. Kare nyiso ni wang'eye. Wuoyo to law biro koni tame mara dhi koni. Wabedo joma chanore. Kitieko ta kaw ka kaw titieko. Erokamano. Ang' wabedi gi mpangilio chenro molure yo makare. Meshak kama intiere. Ibedo ni iseyo sirikal kuom gigi duto. Karang'o mibiro yudo thuolo mar pako sirikal ka otimo gimoro makare? Koso tich monego tim emotimo sani to jopiny neno ka gima mano en gimoro mobiro moleo matin. Bebede duoko gini piny nengo mar diesel, mano mar petrol gi mano mar mauta mar taya. Gigo ma jopiny tiyo goro mondo mi olos kata mwandu mopogore opogore. Koduok piny gini pod lit ni kose rango ma debed ni timore ewi. Cleophas, we wach gini maler mondo jopiny owinji. Ka William Ruto donje telo to mafuta en siling 159 kata 150 gi wiye. To mafuta wuok kanyo oringo mochopo e tok 200. Ok nyal duoko mafuta kata whatever it is mitimono, ok nyal duoko mafuta e 180 kata 170 ka itachako chikora malo. Nikech sama ne wadhi yiero ma 2022 cha, ngima ne pek kuomwa already kaka jopiny. Omiyo ne kawa assume ni no yieri gi jopiny kendo giweyo jok manichungo ni ine minyalo konyogi. To nyiso ni nonenge kawo bech mafuta e 150 kata 159 kama ne entie cha mondo iduoknwa go piny nikech ne waseolo already gi telo mane nitie mano keto wa e 159. Koro in ke kawe titere 120 200 gi wiye. Kae tiduoknwa go mothechre matin nyaka siling 100 tidwa ni wapaki. Duoknwa nyaka kama ne entie kata duoke piny mar kama ne yude. To wabiro go nduru kwa paki ni ine ma ine loch. Ok en kata mwandu machalo mag mauta kende Odyo Owidi nte nyaka mogo mantiere kar kae. Debed ni sirkal ochano timo gigi ni ero wamed ga meda malo dichiel kae to bang'e
waduok gi piny nikech gimolose sani en siasa bende migoyo e telo e gigi mak sani wantiere ka koko seneno kinde ka kinde dikete pim mane e ratile kaka dikete sani achiel ka adwa ni mondo akony jogi nikech gin matichgi gin tich pingo go koko gi ng'anyo. Sama ni neno mafuta iwacho ni en 159 to dola beberno. Ing'e ni nokel ka gimoro kama iluongo ni subsidy. Subsidy ni en osuch jama ni kao tiloso go nengo mafuta. Iloso go nengo mogo. Tipamo ni nengo mogo ber. To ne dhi chopo kama koro gowi ma Kenya nigo. Ibiro usi gi nyithindi e odi. Emomiyo President William Ruto golo wach subsidy ni moketo kando. Okoni nyaka walos uchumi ni maonge subsidy. Nyaka walos uchumi ni maonge sirikal konyo japiny chulo. Nikech pesa no airi tichaki duoko nigo. Midhi tim go migepe mag sirikal to dhi akanye. Emomiyo kik ng'ato mor ndalo moro kane pok wadhi election. Mafuta nolal to kane iyude kata kiuse bungu kamoro tiuse 250. Kae to uro dhi onyume gimiluongo ni subsidy. Kae to dok kama enti. Koro wamor no duoke. To in mi wacho no duoke to giming'eyo onge ikia ni usuru mana ni kachacha monego los go tije sirikal emo uro kete. Oketo nang'o? Nikech onge no dhi we ng'ato gi wich liejno. Ruto ko kawo wich liejno ang'o motimo? Ogolo subsidy no gino dhi kanyo. Sami thiedho tuo nyaka rembede. Sami dwa thiedh tuo mar gowi mochopo 11 trillion nyaka keto suru mar rembede. Sami dwa duok nengo dola piny nyaka rembede. Sami dwa duok nengo mogo piny nyaka rembede. Onge gima inyalo duoka ni in mit miwinjo cha emiwinjo to duok be duoke. Onge gima timore ka kamano. To rema kama pontiere kendo omulo nyaka jopiny nyaka jogo mantiere kweth magero sirkal tesre odede ka medo. We apenjo doyo gimoro ka. Kodo wacho nwa kendo ng'iyo wang' jopiny nyiso jopiny niya ni Uhuru noketo subsidy emomiyo mafuta ne nie 159 to wan koro ne wamor to tax wa kata usuru mwasolo ema niketo go subsidy to gowi ma Kenya koro kata gowi ma sirikandno ne bedo godo ne dhi malo ma ne dhi tamo wang'wa. Samwa wuoye ni be odo dang'e wang'a manyisa ni Ruto pok oolo gope nikech subsidy onge mafuto dhi malo gowi be pod iolo. Odo dang'e ng'i wang'a ming'isa niya kare pesa mar subsidy cha to dhi kanyo nikech subsidy no ema ne uwuondoru ni withdraw mondo koro un gowi ok uol subsidy ni ema withdraw kata uchulo go gope. Tang'o momiyo gope pod ikawo to subsidy bende onge to mafuta bende pod odhi malo. Ka ok nyal timore kamano Cleophas. Onge gowi mosekaw nitie problem. Ya we wuoyo ka wuoyo bwana ng'atimi mari wach manade. To kinyisa kasi tieko. Ok inge wa tiek riambo ko kinyisa. Iwinjo onge gowi mosekaw. Akare tieko wa monde wea. Ere iwa ka ng'amo kia ni sirikal ni poko kawo gowi mang'eny moingo masirikende moko ka osekawo e muda mosetie. Kibaki nokawo gowi marom nade in 2 years. Uhuru nokawo gowi marom nade in 2 years. Ruto sekawo gowi marom nade in 2 years. Ero kamano ichalo ng'ama wacho ni baba na ne chamo 10 bob to ne puonjo ji nitie value mar pesa e ndalo no gi value mar pesa kawuono. Sama ne wakwewe kama ne wakawo telo kuom Moi budget mar Kenya ne 500 billion kende. Kawuono budget mar Kenya en 3.6 trillion. Nikech value mar pesa upogore. Iwinja, ineno samilando niya ni gowi mar Kenya koro idho from 10 billion manuro we nyaka 11. Gimomiyo idho en value en dollar emo kethore koro kiloko gowi che Kenya shilling to dhi from 10 trillion to 11. Kiki ati wacho wapuonji to gik moko dhi maber. Okiwuo sama ng'ato wuoyo. Waduto kama wanti Meshak. Wacho gowi ma useolo kaka sirikand Kenya kwanza en pesa ji. Meshak Odede ka chelo gowi ga nyingi maro ni nyinge gowi manol no. Nyakwar mo gi jwan kama ontie ka weche thotha weche mago mena gi utingo nyaka osara ma ichulo jotije piny owacho man malo. Jatend piny Kenya machiegni ka owacho kanyo ni ero gik mathoth timore piny Kenya kama utingo nyaka chudo mag osara wan gi ng'anyo mag lakteche. Gik mathoth mopogore kama osebedi kaka irango. Sirkal tiyo gi rieko mane mara tieko. Wawinjo kawuono ka obila kata ogaye mar obila wacho ni oyo lakteche mang'anyo rocho kaka jopiny tayo chenro gi mopogore Nairobi ka. Rieko ma sirkal nitiere godo manyalo konyo weche mag lakteche gin mage koso rieko to rumo korka koni mag tieko ng'anyo to rieko medore kar duoko nengo mauta piny achakuri Odyo Owidi kata ng'anyo no be dhi mena rumo ji nyaka winjre gidi winjore ko to sa ing'e ni collective bargaining agreement no bedo sign karang'o 2017 to e thuolo mane Uhuru miel gi Raila ne en oweya ng'ama ng'anyo onge ka Ruto chopo koka ji ochako ng'anyo to iwinjo nyaka ng'ama ng'anyo no en jobless kata wach ni kar medo lakteche pesa to pesa go ka Uhuru ndike go jomoko ma poni oko pok oyudo tichgi
gin gi mor ni ng'anyo nitie. Sama mor ni ng'anyo nitie to kia kata en onya turo tiende modhi osiptal. Wawinjire ura winje gini mondo ji obed gi piny maran, piny moriere. Nikech ing'e ni pesa midwaro no. Dokta dwa chamo 562,000. To engineers benika ma bende no kalo penje ka negi kalo kendo timo tije ma essential. Owidi ok en kalo penj kata kalo kanye ng'ama en professional e weche mag mopogore opogore. En ogiri miti mane okete kogno higa mar 2017. Bende sirkal oyie nyayudo thuolo mar winjo ywak mar nikech ng'anyo no kochakore kinde Ruto nitiere ng'anyo mano kawo ndalo 100 ndalo Uhuru Kenyatta higa mar 2017. Gisewinjo. To ka Kenya ni onge kata pesa midwa tiek go wach gowi. Kenya ni onge kata pesa midwa ng'iew go gik mamiyo Kenya ringo. To ini koni med doctors pesa mok gibi sustain. Doctors be nyaka tuyo kanda kaka jo Kenya mamoko bo tweyo. Gibe nyaka gibeda lit ma jo Kenya moko winjo mondo economy odoge wangi. Economy ni jo mokethe en regime mar Uhuru Kenyatta. Omiyo nyaka samwarieni doctors be nyaka rit mondo warieni. Donego wapenji gimo miyo. Ka gino sign 2017. Ma court bote akodhi onyiso gi 2021 ni ka gini ok otim to dhi ura dhi e ng'anyo. Ok gitimo girito ka Ruto. Ing'e ni sama koro wadhi e ndara cha 2023 be no onego gedhi e gini. To kone gini sani we pod jo siasa ng'any mondi e wach cost of living ubiro ng'anyo bang' ka gitieko. In gi record minyalo pedho ka sani kaka Ramogi TV mondo mi ilernwa ng'ama nowacho ni ng'anyo ni ochung' matin mondo ng'anyo mar opposition political opinions. Aya koro ka onge neno malong'o to koro kik wawache ka. My opinion ok dware ga neno en man opinion ng'ato be wacho mana mare. Aya to koro mano wanyalo wache oko mar Ramogi TV mondo mi kik wane mabed ni wating'e watere yamo kamoro achiel. Kama tie ng'anyo mag lakteche record nyalo bedo ni isomo kata ka wuok kata kuom jogo maketo sirkal tesre to bende sirkal nyalo ni nigi winjo kata mar duoko gi e yo makare mondo mi ng'anyo ne dieri mosekelo rochruok e chenro mopogore opogore mondo odog chien. Erokamano Cleophas, adieri mantie chalo kama. Kopo ni kiny en 2027 to adwa bedo governor ma Nairobi, nyaka bed ni e chunya asenonora maseng'e problems ma Nairobi nigo, masewuoyo gi jo Nairobi, mosenyisa ni wan kae mwahinyore, ma kopo ni wamiyi telo to magi mae gimwadwa ni mondo itimri nade ilosnwa. So the same applies to William Ruto kata Raila Odinga mane bende manyo kom. Gite gin joma osebedo e sirikal kendo ni machiegni gi sirikal mane ging'eyo kuma Kenya nitie on matters economy, ne ging'eyo kuma Kenya nitie on matters employment, ne ging'eyo gigo te. Ma ng'ato kosedonje tich mobede komno to kichaki nyiswa ni ng'anyo ni kia gini nobedo sign 27, that is not applying. Isekao kom to kendi kao ka in deputy president for 10 years. Tikao before bedo deputy president for 10 years. Isebedo minister in a government, isebedo member of parliament for God knows how long. Okinyal biro ka minyisa ni nikech ng'anyo ni nikech dakteche no sign CBA 2017 koro gigo ne oketh go Uhuru, in koro wawiri awira nikech gigo no oketh go. It does not apply like that. Kadonjo e tich kiny kaka governor ma Nairobi, onge gimoro amora mabiro kelo ni gigo no oketh gi governor machien an koro ok timre kamano. So William Ruto, Raila Odinga gi ng'ata mane manyo kom mar president nong'eyo niya wan gi tabu kogike weche jopuonj, kogike weche sirikal, jotich sirikal machalo dakteche magie problem, kogike weche makamaka magie problem. Donge William Ruto ni ema ne dhi around ka loso gi jopiny kendo giloso kaka gidwa konyo piny Kenya e gik mosedhi marach. Dakteche be ne giloso go e kinde no, tang'o mane giwacho, bende ne giyiere ni gik manoketh go Uhuru gin koro ok gidhi loso nikech ka gigi telo. To kichako wacho nwa ni uchumi koro rach. Ang'o momiyo sami pako William Ruto to uchumi ber? Uchumi oloso, ng'ani nigi plan. To sama dakteche gomo miwacho ni dakteche dwa pesa. Ni ere kaka dakteche dang' wami siling 500 gi kiang'owa, seche go uchumi rach nyaka gitwe maninga kaka jo Kenya moko twe maninga. To State House achiel magidaken, tema wasiko wayudo report from the controller of budget gi auditor general kaka pesa wuore kuno iketho pesa. Ang'o momiyo kogike dakteche to koro wadwa twe maninga, koro jite otwe maninga. Waduogo kana mondo mwarange yo makaro. Owidi rieko de bed ni medore kotenre kod weche mamoko mag bero uchumi to kone moko dok chien. CBA ni no bedo signed kodong exactly 1 month to the 2017 general election.
en gima nobedo signed gi duress because Uhuru had to get re-elected. To kose get re-elected to nong'eyo ni problem mar dakteche gin to dhi bedo go and many more. Koro no manyo chief ng'amiluongo ni chief iluongo nang'o japingo moloji te omanyo keto kore. Koro onge gimopingi nyaka wachopo nyaka Ruto yombe koko chako paro ni chakare sirikal cha ipingoga. Koro sani wachako pingo sirikal gimoro amora. Gima dwa nyisi e piny ni. Jo siasa gi kawo kimwa tero wanyiso jo piny ni ng'eni gini rach. To be jo piny bolinga linga. Ne wakelo gimoro ka ni railway levy. Mondo wager go reru mogik Naivasha moko chopo kata mana Nakuru. To levy ni onge ng'ama no pinge. Nikech japingo ne ni in bed gi ng'amo nego pingi. Railway levy ni nyaka kawuono ng'eni pod wachule sani ki import mtoka to pod ichulo 1.5% railway levy. To ka koro no kel housing levy to japingo oyudo ka ng'ani ok osiepni. Koro kelo ne jopiny pinguru gini rach. Ting'eni housing levy mipingo ni. Tichoke ir jo Kenya te. To kamutiye ahinya to en Homa Bay gi Kisumu gi Siaya. Japingo nyalo bedo ng'ama keto sirikal en tije ing'eyo sirikal bikiro teze tiwene thuolo motimo go gigi nikech gik moko temo saja ni ma obro timo to timo. Ing'e ni sani ji go koko ni Ruto tim gigi to Ruto koko bede president poko chopo 2 years to en kano chiko ji to no ng'e ni en gi 5 years to achieve all this ini dwa no achieve gigi higa mokwongo. Nyaka wabed joma riek. Wang'eyo ni Ruto bro timo by the end of 5 years gik mano wacho ni biro donjo reru dhi donjo te. Kendo waneno gi onego beni sani kaka 1.5 years waseneno ka dola oselwar, mogo oselwar, petrol oselwar, gik moko lwar kaka no chiko. Onge gimotwere malo. Dongi miyo ng'ato credit where it is due. Rieko dhi medre kinde ka mwaneka uchumi mar Kenya dhi bedo motegno kata kok waneka iketo test yo ma ni kare ahinya. Ka orango kanyo in gi thuolo mar seconds per day mondo mi wach mari mogik. Times Magazine no wacho ni Kenya is the only country in Africa ma currency ne ose stabilize against the dollar. Gini luwore gi rieko ma president mantie thuolo no bedo go. Kikwa bed jomoko moluoro bedo president kech kawangi bedo president to gik migogo ji gine midhi goyi go ting'eni onge dwoko minya bedo go. Erokamano Meshak Odede wach mari mogik nitie karaka debed ni kata kiseu jogo mantiere opposition kata jogo mangedo sirikal tesre usebedo kuling'e weche gi duto. Adieri ma wach kan kwatie kwa. Adieri mar wach en niya 2017 kata kapok Raila omosore gi Uhuru Kenyatta William Ruto nong'eyo ka gigo bedo sign nikech sechego Uhuru Kenyatta ne chalo adui mogik mar jakom Raila Amolo Odinga ka ji dhi election ma 2017 omiyo samudo bedo kangi onengo ng'e ni sama ni sign CBA gi mano Uhuru sign CBA no gi doctors no sign CBA no ka gino siep mapata gi dhot matwe tai machalre to rwako sati machalre gi William Ruto omiyo William Ruto ok wuoge gini ma omoke. Thank you. Mane manyalo bero ni kanyo wach mantiere. Jomadoka gunwero kamano ahinya. Sa osedongo kanyo dakika achiel kende to watieko chero kiny makawuono. No kamano Odyo Owidi kachal koda ka Meshak Odede kuom bedo wendo wa odhiambo makawuono e chenro mar Ratil. Nyakoro moge jwang' iber wigo kwil kodi yoro ote kachal koda ka paro ma opogore ahinya mantiere kar ka kotenore kod wechegi ma bende biro achiel kachiel kokalo e mbui waduto te maga Ramogi TV. Sani moromo dakika 8 tok saa 2 mar odhiambo makawuono. Kinyi ne moko mane dhoga awaro mudu chieng' makinyo kinyi kane chenro mar piny kata kamano aguniro kamano ahinya naktayo chenro ma kawuono mar Ratil elo George Bati nyinga Cleophas Oloch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani.